Nairobi. Mago mag siasa nyakoro mgaji wang kweta mar Kenya Kwanza koro nyiso Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi oyier e kind bedo kod twak koso bago ng'anye pachoka. Kenya Kwanza wacho ni Azimio okose nyisa dier marge ne mar gidhi nyime gi ng'anyo kata obedo ni twak ne osemi thuolo. Azimio to koni oikore mar doke twak mana ka Kenya Kwanza otimo dwaro marge. Oyier tiere kod ler. Siasa magoyo kor achiel gi kawo chung' motegno kind Azimio kod Kenya Kwanza odhi nyime odiochieng' ma kawuono kendo kelo luoro ewi geno mar chiero twak e kind kweth ariyogo. Kenya Kwanza ochung' kar ten gin gibiro mana dhi nyime kod twak poni Azimio ochungo ng'anyo mar kwedo piny owacho. There cannot be dialogue simultaneous with street protests. The two cannot go together hand by hand. Either we talk or they demonstrate. Kaluwore kod Kenya Kwanza, onge wach matek manyalo tamo ji 14 no ka giwacho ni giikore mar loko chung' margi kaka yo mar kelo kwe e pacho kae. We are prepared for the sake of our beloved country Kenya to bend in different directions over and over again so that these talks are successful and we heed the call from His Excellency the President William Samoei Ruto for peace in the country and for dialogue over the issues of mutual interest affecting Kenyans. Kata kamano, gikwayo Azimio mondo we loko chung' margi kinde ka kinde gino magiwacho ni en okenge mar thiro twak. The only issue we have with our colleagues is the oxymoron in their speeches. In one hand, they insist on a structured dialogue. In the other hand, they are for violent protests in the streets in the name of demonstrations, picketing, etc. Korka korgi, Azimio e bwo telo mar jaod bura mar Rieda Otiende Amolo bende odhi nyime kod rido tol kagiwacho ni Azimio oikore maduogo e mesa poni Kenya Kwanza ogolo Adan Keynan e komiti mar twak. We, as the Azimio team, are ready and have always been ready to resume, and we will resume any time we get communication that the Honorable Adan Keynan has been withdrawn as a member of the Kenya Kwanza team. If we get that communication now, we are ready to resume immediately. Otiende wacho ni Kenya Kwanza ema thiro twak kuom biro e mesa gi lwedo ma okler. To give us a condition that we have to call off any demonstration, which is a constitutional right, as a condition of resuming any discussion, again is a show of bad faith. Pod okoyangore ni ywaruok e kind Azimio kod Kenya Kwanza biro dhi nyime nyaka karang'o. Oyier, Ramogi TV, Nairobi. Don bura mar Jubilee pod